mano jal manyinge chal gi mara. E kos mora mora ma janyuol de gomb ni mondo nyathi otim, nitiere gigo mwadendo ni basic units. Kaka nyawadu nolero ni kidwaro timo nursing, to mokwongo ing'iyo ni nyathi bokalo biology. To biology e nursing, the minimum requirement in biology en B. Koro nyamin Wycliffe mokwongo onego bed ni waseng'iyo ni nyaka kanyo grade mar biology en adi. Kwaseyudo ni nyathini nokalo biology, koro wadok wang'iyo kwano gi language mora mora. Ka dibini noyudo C+, nyathini ni nyalo dhi o apply for nursing mondo ochul kende. Sirikal ok nyal chulo ne kaluwore gi competition mantiere e program ni endi. Ibro yudo ni nitiere nyathi manoyudo A plane 80 points and above. To nyathini en bende dwaro timo nursing. Kochopo sama KUPS koro bro bedo ni allocate nyithindo courses. Onge kaka ng'ama noyudo A inyalo we, ng'ama noyudo A-, B+, kata B plane mondo we kiko tim nursing kasto imiyo ja C+ nursing. Koro bende ber ka jonyuol kod jogo ma support nyithindwa ong'eyo ni e ngima nyathi school nitiere gimiluongo ni progression. Progression nyiso ni nitiere courses mwanyalo chako gi certificate, wadhi e diploma, kwa e diploma to wadhi e degree. Wanyalo medre mwadhi e masters mwatim nyaka PhD. Magi te dwaro paro kosum moriw ma nyathi obedo guided mowinjo ni kare gini nyalore. Kuom career guidance mang'eni sani chando jonyuol kabisa. Kibile mbalariany kaka Zitech University, kaka simu tigo simu ne Zitech University, ibro mi career guidance moriere ni kama nyathini nitiere, wawuoyo kode, dwaro ne chalo kama, nyalo ne chalo kama. To gima jonyuol onego ng'e, kibire university kaka koro kuma wachiwe kony ne oganda, Zitech University. Watiyo gi tagline ni nyathi always learns to learn. Anyalo bedo ni na high school, to minimum grades moket gi sirikal okodonjona. Anyalo chako kamoro ma disapprove requirement mano kanyalo sometime back nikech dhano en ng'ama nyalo komiye kinde. Koro jonyuol kik wach ni an nyathina niendi ang'e ni okonyal. Okanyal no endo en tag marach kabisa kwa gero future mar nyithindo. Koro sani endi bende kik wakaw nyithindo nikech dhano nyalo to watero nyathi e kos mwan kaka jonyuol wang'e ni nyalo ne tok chop kanyo. Wang'e jok ma nyithindwa nyalo ne ok nyal chope medicine. Kiny to ringo dar. Koro advice mamiyo Wycliffe en ni Wycliffe nyalo consider ni mondo nyamin gi ochak somo a certificate ma is available. Even the universities kaka marwa Zitech University nigi TVET iye. Koro konyalo gombo ni mondo nyathini osome university pod nitie branch mar TVET ochaki certificate. Obiro tiko certificate bang' dweche. Ka en medical course to it will take I think 1 year and 6 months. Ka en art and social program oboka 8 months to tiko certificate. To dhie diploma. Okaw higni 2, ok higni 2 mar kalenda. Semester dweche 4. Koro semester dweche 4, semester 4 osetiko diploma, ochako dhi e degree. Koro nyathi nyalo dongo ma otim degree yo mayot moko miyo jonyuol wich bar. Erokamano ahinya.